mondo jo Kenya matimo biashara timo biashara mane tiji serikal ok kelo ni moge dhodi serikal ok kelo ni kata joma riembo gari kidhi olo fuel tidhi ni wuon kanyo onge serikal no create a very good environment mondo joma import fuel oketa ta subsidized rate ineno ta I was shocked that day ke chivinjo ka koron chinjo ka jo Kenya kwanza wacho nia ne at least mafuta chago dugo piny to mafuta wacho na de mafuta dugo piny to mafuta nyocho bedo increase kod 20 shillings to bedo reduce kod 1 kod shilling achiel inato kendi winjo ka serikal wacho ni subsidies cha pod nitie ineno matene jogo donjo ka serikal ne osedonjo ka to idoka there's a lot of realities in terms of economy and gik maendelea gido ka gik manyocho serikal muwuok chatimo nyocho kricha ahinya kancho kiparo you know that is the only way maginyalo konyo jo Kenya mino kimjo kiwacho subsidies nitie lakini serikal mafuta ncho itho 20 bob to chakudogo silinga chet koro jo Kenya gwajo Kenya rubeno ng'enia mondo serikal bedo tima ber mondo konygi serikal joma donjo gi ogidhi tiyo gi pesa gi kawuok e ofuko gi ineno serikal joma donjo e serikal tiyo kod pesa magiyudo e serikal koro paron gitemo mana jipanga mondo gihakikisha no promises manyocho gimiyo jo Kenya gi deliver kod gik pesa mantie kod resources mantie e accounts but onge ngat manyocho dhi golo pesa ni kata ker ncho Ruto dhi golo pesa ne ofuko ne to mejo Kenya wakapar kama no gitiyo na kod pesa mar serikal mantie serikal aya nyakoro moge jwangen mana kamano koro kairango kanyo ni penji kanyo ni Asla Fund bende nitiere koso onge wapenjo ni entiere kar kanye kinyi makawuono